ng'uono, in ema abiro neni mondo wawuo. Madhe, in ma abiro neni. Idwa neno nang'o? Watna kodi norumo chon. Nena, nena tiwuo. Kiyie to ok wadonj dala mondo wawuo. Dala ng'a? Dalani. Luyo mane okeli, ilu kidok. Ayawa madhe yawa. Wanyisi ni watna kodi noserumo, akiayi. Dala wawuo. Ang' nwadonji e dala, tidhi wuoyo kichung'. Onge wachni ka. Adayo. Adayo. Antie mama. Wuog na oko. Adayo. Antie mama. Wuog na oko. Antie mama. Yarega. O, madhe gimokela. Wel mokwongo luonga ni madhe, ok an ng'ama moko. Nyasaye odonja donja e chunya, ama ane luor ma an gago. Anena, eri anena. Nabiro hawo. Ero bedie nyako komno mane maber dhako. idhi to nona tie kom. Bedna maber idhi to nona tie kom omera. Abiro hawo nyako ma an go, ma nyocha ne an go ni. Eh, Be iparo ni nasegoyi marufuk nyono ei dala, alwora mar dalana kae? Be iparo ni nasegoyi marufuk? Mondo mi wadog walos dak. Dogi! Ok dogi! Ok dog. Nikal rangach ni dok. Githagruok cha. Madhe Nyasaye odonji e chunyi. Isno, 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 isno. Mae ne min oda. Aha. Ne be ok wawere e yo marach ahinya. Ah. Pod ahere. Onge gima iwacho. Madhe sani abiro. Lokruok nitie dala. Mama. Kendo ng'atni omang'o ka. Ng'ama noketo nyamera gi chama idho kinyi saa abiriyo gotieno. Lokruok mane to koro nuthagru ma kuchiem te kata. Kucham ring'o te kata. Madhe lokruok obiro e piny. Iluongo ni Baba Keya. Baba uma keya. Obiro gi Raila Amolo Odinga. Emokelo Baba Keya. Tiendu to ka gi laku. Raila Amolo Odinga the fifth. Odonjo tarik 10 dwe mar 8. Odonjo e kom. To Raila konyo ji. Baba Keya no konyo ji. Olo ji siling alufu adi. Momiyo kila dala ka dala. Mora. Manyarini. Adhi kado ni wiye. Tidhi bukne koke. Chiemo okinyi chae. Tena in madhe. Kiwinjo awinja ka simu kon klin ding ding. M-Pesa. Ding. Tami mar chae. Ina koro winjo ka weche ni. Erokamano madhe. Minyonga kenya. Erokamano. Makeno bobiro nyaka e gweng'wa koni kose nang'o? Dala ka dala. E Nyaka gweng'. gweng'ni. Kamoro amora. Manyara koro dhi dak adaka maber. Kamoro amora. Eh, to machielo. Osiptal. Osiptal. Bende obiro sani Baba Keya okelo We wachno. wacho na wacho osiptal chiego na kama lit. Nyathina ne odwa tho dalau. Madhi ne Yesu. Ma kata osiptal modhiye onge. Ne Yesu ma Udagi jatuo ei ot, ukugo karabolo. Sani madhi macha naswago ne gana akech. To koro sani Sani kojir Eh, niso niso kech kar flajil donge. Yeah. Ng'ena winji. To sani Sani kojir ni thich. Ti osiptal to sindan kuome. Kata in kijir ni thich. Ti osiptal machielo. Kambni. Kambni. Kila kaunti kata ka un kaunti. giri gidhi ndiku. Ai, nyose koda nabed kadhil. Eh, mondo mi ayude. Adhi tiyo. Kata idhi na Kisumo, kambi. South Nyanza, Wakeyo be iparo ni kambi. kobiro to kambi no kambi nyalo kawe. Biro kawe madhi. Man to kar udhi dak. Baba Keya nyose kelo tich nono, kata siach waka. Adier. Tich. Koro miya biro, imiya nyang'ni, wadog pacho. Nyathini nahero nyiere min nyaneni nahero. Akona ni arito maber kata king'iyo nyathino kawuotho adier koloko toke. En gi sitting allowance. Aneno. Eh, apidhe maber. To kaka Baba Keya odonjo, odhi medo. Adier? Mano to odhi medo. Ah. Iwacho ni Baba Keya? Baba Keya, Raila Amolo Odinga emokelo. Dala ka dala siling 6,000. Kawuono to kang' nibed gi nyathi. Adwa ni mondo kiny Kaka since idhi luok lepe cha. Kiny idhi, iyud ka lepe oseluoko ba lepe ler. Kiny idog kode e lwedo.